Tenore kod ten county ma Migori oriwo lwedo mar puonjo jopur yore mag duoko piny lal mar chiemo e kinde keyo ma puonjogi yore mag medo ndhadhu e chiemo ma gigolo e puothe kendo ka gitiyo kod masinde e weche mag keyo. Jafumbo marwa Juma nigi ler. Maro matamalo 30 mag chiemo e kaunti ma Migori ma igolo e puothe lal ka ochakore keyo nyaka e chiro. Mayo setudi kod midhieche mathoth moting'o onge mag masinde ma inyalo tigo e keyo, onge mag kuonde ma ikane mo kuom chiemogi mondo koro kik gikethre mapiyo piyo. Yudo seche ma ng'ato golo cham e puodho to weather ok ber, seche go yudo ka some losses biro kaluwore gi handling ma ok ber ahinya. To wan kaka Migori County watemo puonjo jopur kendo watemo ni mondo giyud gigo manyalo konyogi minimize that loss. Lal mar atamalo mathoth mag chiemo ni biro e kinde ma kaunti ma Migori pod nitiere kod nok mar chiemo to ahinya e keyo ma higani. Lipot mogol ten migawo mar pur e kaunti ma Lucas Musenda yango ni e keyo mar higani kaunti ma Migori oyudo mana keyo maromo kintans 27,000 nyaka 30,000 kwan man piny ka ipimo kod man madwarore mentans 42,000. Migori, as a county, we require about 42,000 tons of maize, for example. The last assessment that we had is pointing to anything between 27 to 30,000 tons of food that is available here. That is already telling us that we are looking at a food insecure county in the next season. But of course, we are preparing ourselves in the best way possible between ourselves and national government to ensure that we cushion our communities and our farmers. E okang' ma geng'o lal ma chiemo kowuok e puothe nyaka chiro, tend kaunti ma Migori kautenre korwogno Cereal Growers Association dhi nyime kod tiego jopur e yore mag geng'o lal mar chiemo. Kawuono adhi yudo thresher ma adhi konyora godo e weche mag suso mag oduma. Kawuono mor kabisa nikech kawuono gikelo no masin manyasani. Asebedo ka samoro wa spray mana yath ne jopur gi spray manyachon. During rainy season, we usually get a lot of fodder that due to limited capacity in our farmers to store and knowledge, we get feeds that are wasted. Director migawo mar pur e kaunti Migori Pito Gutu mane wuoyo e kinde mano memo kuom jopur masinde mag keyo wacho ni gipuonjo jopur kaka ginyalo medo ndhadhu mag chiemo ma gigolo e puothe mondo kony e duoko piny lal mar chiemo ka ochakore e puothe. Watemo timo kamano mondo wa encourage youth mondo donje e weche mag agriculture kendo wakonyogi mondo giduok chien lal mabiro e weche mag purgi. Jopur bende ipuonjo kaka ginyalo medo ndhadhu ne chiemo kaka yo mar geng'o lal mar chiemo ma iwito nikech gikethore. Calvin Sobiro matero ma Cereal Growers Association wani kaka riwruok gisebedo ka gijolo jopur matindo ka gimiyogi masinde manyalo konyogi e wechego mag keyo kaachiel kod mamoko. Mwamiyo yudhe gin kaka shela ma suso oduma, chopa miloso godo chiemb dhok, wan kanyo gi motorized sprayer ma konyogi e weche go yath. Jopur bende koro imedo jiw mondo koro pidh kothe manyalo timo maber kata kitene mantie lokruok mar kor lwasi. Jopur wa bende mondo donje e pur mar high value crops gi mondo giyud yuto makare. Kopogore go oduma ma pile pile ma ging'iyogo, watemo miyogi pur manyien, kothe manyien manyalo konyogi. We are introducing high quality, high yielding fodder crops like junkao that we've purchased during this financial year. George Juma, Ramogi TV, Migori.